Nyakoro mogi koro wadonje wach mar sigana mar wuoth ma onyuolo geno kata wuoth ma nigi geno ma okelo gima ber bang'e. Owuoyo kuom sigana molosnwa kod Walter Nyambaga. Jaod bura ma Lang'ata Felix Oduor ma bende oyangore gi nying mare Jalang'o en achiel kuom jok ma osemiyo ganda mathoth geno e wuoth mar ngima. Jalang'o nochako ngimane kaka jaywa rimba e nam e kaunti ma Homa Bay kendo temo hape ka kod kacha e tuke mag sinema kaka Kibirito Lware Pi kod Nera ma Ayoki kod mano mar Kalausi. Jalang'o nonyiso chir mare nyaka ocho bedo jaod bura. Kata odoko ni en jaod bura to pod otiyo tich kaka jatabudho kata MC kuonde nyasi to bende ji pod otero nyombo. Jafwambo marwa Walter Nyambaga miyowa sigand jalas kod wuodhe nyaka obedo jaod bura. Kodhe Muganda oyango kaka jalas e kata obwogo wadgo Mwanda moko bende dende kaka Mzee Jalang'o. Wabilo wach kod Jalang'o magisani en jaod bura ma Lang'ata. Jalang'o nonyuol kure to sombe chalo nade? Homa Bay kanyo konyuola adhi e skul miluongo ni Lake Primary School. Bang'e ka wuok Lake Primary School oyudo koluonga ni adhi Maseno. Odo ka jaduong' na onge pesa. Koro ka noyude teku moro achiel temo dhi Maseno. Tayudo ka nafasa nosekawo. Koro chuno adhi ochoma na Barka Nyango. E kaka dhandi chum menyo, jalas paro malong'o kaka nochako ngima tok tieko sekondar. Adonja go rimbano matin kanyo waywana. Aeto yudo kaka oro Capital Fish ma Homa Bay chakoro osemako mach. Wadonjo kanyo en chwero rech, chwero mbuta, packaging mbuta dhi Israel omer. Gigi atemo tel, wenyine waringe stadium Homa Bay kanyo ka chiego ikawo ji. Familia mare opondo. E kata kamano japako min ode to kod wuon mare. Mama Chang'ata, min oda, Nyamombasa iluongo ni Jaber. Amina. Omra. Tedo ma mama cha tedo. Mamomo koriwore gi nyanya go tungu maber. Bedo kod sironyo loko ngimane ne sunde pile ka pile. E kendo koni koro nyaka notiaure oko mar dwaro. Na jalur ragayot ka penjo ni to kang' na wuok oko to jiteto se dhi jok modhi bet jopuonje jok moko dhi obet e college. Ibro nenang'o. Nochako temo ape tuke mag sinema. E karbago tuke ma Kenya National Theatre e boma ma Nairobi. Kae moloko ngimana nyaka kumineno koro sani an jaod bura. Odni ema goni erokamano mogik. Jalang'o lolo kendo mong'o Kiswahili koparo moko kuom buge mane oyaro wang'e matut. Koro kane watimo gaset book ni chieng' moro chul ji ka. To par ni bwana cha en kaka no chule nyoro to donja ndiwo. Koro irite to kore ma omiya chance ni bwana donja rete. Item iluongo ni mwisho wa kosa. Kiswahili yako kapolo ba mudo mantie odni ato taya go wangine pa koro chakwa. Tabirio kanyo ni karibuni sana katika riwaya Mwisho wa Kosa. Ni riwaya iliyoandikwa naye Zed Burwani na kuchapishwa na Longhorn Publishers. Na kwa idhini ya Longhorn kunakiliwa kuwa tamthilia naye bwana Jasper Okda. Huyo ni mkurugenzi wa kikundi maarufu Jicho 4 Productions, kikundi kinachojishughulisha na uigizaji jukwani vitabu vya fasihi katika shule za upili nchini Kenya. Ili tujue ni msika yupi aliyotenda kosa lipi na vipi na lini na kwa nini. Jiunge nasi toka ufuoni wa bahari hadi meli yetu itakapotua nanga. Kwa uhondo ribo usicheze mbali unga robo. To penjo maduong' ni tuke mag Kibirito Lware Pi e kod mano mar Nera ma Ayoki kanyakla kod nyinge mar obwogo wadgo Mwanda nochakore nade? Ogane manochako luonga ga nobwogo tana luonge no Mwanda emane watime Kibirito Lware Pi Kalausi gini ne wachute ga Madhare gi Kibira. Nodhach nyake tong' wang' jowi e tuke mag Papa Shirandula. Chieng' moro idhi nyuom Will Broda. Koro wane wuone Will Broda ginechene gowetene moya kanye Ugenya to miwa script to ka script chane kamera wachacha ni go to script cha waloko mawagoyo madhano nyiere set kaja. Okoni chirne omiye tiche nyaka Londo bango to wang'e e kind jok man kod rang'iny mar tat somo kata degree. To kacha mera kawachupo ni to nyaka biro kisungu maliet kanyo mato to rado kisungu kanyo mana those with the degrees to move to the left joke. Tawajo kendo degree aba to gimoro kona niya tema onge gima jogi bro tevi atonyo gi jo degree kacha kendo duogo kano rado kisungu kanyo. If you have a degree in communication and production akiana ngo gi radio gi TV gi
parna onge kata mokwongo cha atojo gi jogo kendo digri cha kende kano wach to pogo ji e diere kara dhalo ge digri e taon ka kono ni digri mokwagi taonge go lakini ale mumanya miauru giri ago ae nosudere kaka Milele FM, Hot 96, Kiss 100 e kinde mamoko. Emadhi achako tich Radio Maisha kawan gi Alex Mwakideu. Tadonjo Hot 96. Wako gi Jeff aito jo Milele ogocho ni Alex. Corona kabiro riemba tich. Abet jobless gimoro 2 hours. Ka jo Kiss ne winja na we tich ni to gigocho na ni bwana duo kuma ni chakene. Emwadhi waromo gi Kamene Goro kacha. Nyadi mang'eny otiyo kaka jatabudho kendo kao ng'aye tayo budho mar nyasi mar jatend piny Amerika machon Barack Hussein Obama to kod mano mar World Cup e piny mar South Africa. Koro World Cup trophy ne biro Nyayo Stadium. Tako tich kacha to Karakok president benentie to wacho ni bwana cha emadhi ta budho kanye South Africa. Koro ing'ene ko Obama biro to gochi na gi embassy. To sema na tera, to sema na cheka, to ni dala ukuni tangoti penja tin wuode ng'at jatelo biro. Taluonge stage omera. In pare ni welcome the President of United States, Barack Obama. Ini wache ibe digino gibayot. No tero nyinga mbele to kanye makora chako yude tije madongo. Ma government gitaneno kaka siasa data pimo ni. Tawacho ni karagini. Keno yuma kama kuradhi bet jaod bura. Jalas nodwaro lemo mar jaod bura malang'ata kod otiko mar ODM e kama bang'e IEBC nolande kaka jaloch e yiero maduong'. Mana ni chama luoka. Junete mane ukono joga ni bwana ng'ani yombo mabori seriously. Ochano loso lwasi mar onge mar pi e kar chung od bura malang'ata. We are pushing so that the northern corridor collector orum mondo koro pi obiabia lang'ata. Okonie chiedh nade mag sitima makelo lal ni oganda en gino masani ochano tieko. Lola stima midwa lola stima migolo mache transformer direct. Wadwa keto fire station moro Undugu grounds iRise. Man of the reserve Kibera to the serve Lang'ata be. Bende geno nitiere ni jopuonjre man kod dwaro mag somo tonge nyalo. Nyathima adier janyuol ma adier dwa pesa no. Ema dhi yudo CDF. To wadwa chiwe ma onge mibadhi kata di. Okoni chenro mag thieth bende odhi thuth ni godo mar keto yudo thieth e yono mayot ne jodak. Level 4 hospital. To wadwa ni wa medic adi achiel morobe. Ani ng'at mokwongo timo the biggest medical camp Nairobi ka. Were ma onge tije bende pod gwonye kar chung od bura malang'ata. Koro one of the things madwa timo en gero resource centers in all the 5 wards. To kata obedo ni in ja od bura bende pod itero ji nyombo. Nyombo kidhi nyombo nyakudhi ji adi. Namba 1 en jaduong' moro minyalo luongo ni baba. Namba 2 en wadu moro ma sut romo. Namba 3 to jamin wacho mana dhok 10 wabiro go en mana ni 2 modojo kae. Namba 4 en wadu ma jamogo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Giko mar weche manyien ma